Ote mag lito gi kuyo kaluwore gi tho mar Kasavuli medo choponwa e odwa mar kaweche manyien. Min od jatend piny Kenya Rachel Ruto bende oywago jafwambo kendo jalendo Catherine Kasavuli. Mikai mokwongono noyango Kasavuli kaka miyo mane nigi mich makende mane lando weche manyien e yo moyiedhi. E otene, Mama Rachel Ruto nomedo ni kit lendo mar Kasavuli ne nyalo miyo iluw weche manyien kata mago manyalo bedo kata ka kobedo ni ne ok ihero weche manyien. Jatend migawo mar weche tudruok ma nyasani Eliud Owalo bende onyiso bwok mare kaluwore gi tho mar Catherine Kasavuli e otene. Owalo puoyo Kasavuli kuom rito tije kendo dongore kaka jafwambo kod miyo ma bende ne en ranyisi maber ne jofwambo mamoko. Owalo paro Kasavuli kaka jafwambo manobolore kata kobedo ni humbe ne lach. Ka olero ni kit lendo mar Kasavuli ne oywayo rowere mathoth e tij fwambo. Jatend migawo nowacho noriwore kanyakla e kuyo kod anyuola gosiepe mag mosenindo Catherine Kasavuli. Gie kindeno spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende oywago jafwambo marahuma Catherine Kasavuli. E ote mar Wetangula owacho ni atimo mos ne familia, wede, osiepe kaachiel gi johera mage e kindeni mag lito gi kuyo. Kasavuli nobedo e lai mokwongo mar chwalo weche dongruok e kind oganda kendo keto tesre piny owacho kaluwore gi tije mar fwambo. Kasavuli oweyo ranyisi maber ne jofwambo matindo kaluwore gi tich maber manotiyo ne piny Kenya gi chuny achiel.